Jopuonjre kod jopuonj mag skunde ang'wen mayudre e kaunti ma Nyamira oyudi kod ketho mar kuo mar penj mar KCSE ma sani dhi nyime e thurka. Jopuonjre ariyo mag skunde sekondar ma Nyambari oyudi gi otese mag penj ka japuonjre achiel mar skunde nyiri mar Sironga bende oyudi kod otese mag penj. E skunde sekondar mag Gekomani, japuonj mondik kod board mar skundno oyud kod pichni mag penj kendo koro itimone nonro. Kaluwore kod apisa mar okwach kich ma Nyamira South Paula Makonge, pichnigo mag penj mane oyudre e skunde adekgo chalre kendo nyalo bedo ni nitiere kod kaka ne giwuok kamoro achiel. Jopuonje mane oyud gi ketho oteri e doho kawuono ka jopuonjre to owe thuolo gi rambun mar siling 10,000 ka koro girito mondo mi gitiek penj kapok odonjnegi e doho.